kuom ote ka abo bedo kasomogi e kinde madhi mbele kod twak mar okinyi makawuono daktari. Kata kamano kopogore kod chanjo marachany masani koro ema koro wanyalo wacho ni sirikal oketo mbele ahinya to gisani ma wang'eyo ni weche mag lokruok mar chal mar kor lwasi nyalo mako ahinya dhok e pacho kae. Ber mar mondo mi kata diek ka achiel kod rombe omi chanjo kaka mage mar mondo mi okonygi e geng'o tuoche nikech wang'eyo ni ok en mana tuo marachany kende, foot and mouth disease, mana kaka isewacho ni nitiere tuoche mathoth mamako jamni e pacho kae ma kendo kinde mathoth nyalo miyo kata japur ema dhi hasara kata en ema koro oyudo lal kata rombe kata jamni mage otho kata ok nyal bedo kod afya maber matiende no ok onyal usogi. Daktari. Erokamano. Koro kuom diek kod rombe to ber kichanjogi ne tuoche moko, tuoche machalo kaka kizungu luongo ni PPR, Pesti di Petits. En tuo machando diek. To tuo marachany bende chanjo ga diek gi rombe, mani ok ochanj diek gi rombe ahinya kaka ochando dhok. Tuo mar anthrax bende chando diek gi rombe, en mana ni kaka ochando dhok opogore gi kaka ochando diek gi rombe. Dhok ohinya ahinya moingo diek gi rombe. Koro diek gi rombe nitiere tuo miluongo ni Pesti di Petits, to gin tuoche mikelo gi virus. Viruses wang'eyo ni yadhgi onge, koro en tuo komako ni jamni kata diel komako kata rombo tipo mana ni diel nyalo temo thiedhe gi antibiotics to ok obi chango nikech gik mithiedhe gono ok gimolos ne tuo no mondo othiedh tuo no. Kata koro weche mag misuse mar drugs kata tiyo gi yedhe e yo mokowinjore bedo mang'eny, to miyo wabedo gi pandemics manyien kaka antimicrobial resistance. Koro tuoche mabiro nikech ok wati gi antibiotics e yo mowinjore bedo mang'eny. Antibiotics chando nyaka koro dhano ma koro ok nyal thiedhi e yo mowinjore kiyudo kata tuo moro mayot, nikech iyudo ka ji develop resistance ne almost yedhe mang'eny ma osegol gi migawo matimo nonro mag golo yedhe. To koro mondo wageng' tuochegi, mondo kik wati gi antibiotics kata yedhe manego bakteria e yore ma ok owinjore, ber ni wachanj rombe gi diek ne tuoche machalo kaka PPR mawachogo. Anno ka joneno magwa moko kae ochwalo moko kuom ote ma bende dagom mar mondo mi duokno okinyi makawuono. Anno ka Eunice Adhiambo wacho ni kar kuodho kae ema olernwa makare. Ng'ato dwaro ni lerane makare kotudore kod wechego mag kuodho ma bende iwacho kanyo kapok asomo ote machielo. Daktari. Awacho ni weche mag kuodho to en siasa manowuok ma ji nowacho ni dhiang' kochanji to ok bi kuodho. An nyaka nyuola pok awinjo dhiang' ka kuodho ya. Gina siasa ma ji keto. En miriambo. Asoma ne ote machielo mano mar janeno